mano bedo hacked kata ne jonjore moko mag mbui no donjore. Ponono ni chenro makama odonjruok e yorno iparo nade bonya bedo yo manyalo geng'o lal mar omenda moloyo manual kata yor aching' mitiyo godo sani. Hezbon. Aparo ni system ni kata yor mbui mar ng'iewo ni ober yore mang'eny. Mana kaka Zako wacho, kamoro nyalo bedo ni nitiere ng'ikruok mar system ni nikech system bende olos mana gi dhano. And jogo ma tiyo gi system bende rieke gi ng'eny. Kawuono idino burni kiny gi yawo bur machielo. Gima nyalo miyo magi geng'o en ni ka system olos man gi gimino ni controls maber. To ka ponono ni ng'ato temo sieko kata donjo iye, tinyalo ng'eno donjo gi kanye to wagi kanye. Miyo ng'eyo kata luwo kuma gino dhiye kata kuma rach owuok e bedo mayot. Kachiwo ranyisi mar SHA kawuono, ineno ka Cabinet Minister Aden Duale nochiwo list mar dhano 1,000 ka kembe 1,000 gi wiye mag jogo ma osebedo ka timo mibadhi e migawo mar SHA ni. Ang'o momiyo ne yot ne within a very short time mondo mi list ni owuogi. Nikech system cha nitiere gi gimino ni audit trail minyalo luwo kaka gini nochakore kata gik kanye. Omiyo ma is very important. En adieri ni wasebedo gi ywaruok e wach system manyien ni nikech jomoko feel ni sirkal pesa ne nyalo lare e yore mopogore kata kopogore gi ng'iewo. Mano en adieri, to thoth pesa sirkal mawuok lal e yor ng'iewo. Kopogore gi mano, onyalo lal samo donjo. Yande nochiw ranyisi kata nonro ni counties ma Kenya ka kar gi 47 nigi nyalo kendo ka ok giloko chikegi mag solo osuru, ginyalo choko bilion 260 higa ka higa. To nonro wacho ni mane gima kata iluongo ni Commission for Revenue Allocation osetemo nonro moyudo. To pesa di ma counties choko? Gichoko bilion 60. Tieni higa ka higa wawito bilion 200 e counties ka. Pesa ma ok odonjo e Aguch County. Pesa gi ok ne ok ochokgi, gilal e system mar solo osuru. Mane momiyo kata mane revenue ka bende wadwaro ni wabed gi system ma inyalo neno go mwandu duto te madonjo e county odonjo e yor nyasani mbui mondo mi pesa ma pogore lwedo aching' aching' ni olal owuog oko. Maga achiel kuom yore minyalo duoko go lal omenda chien. Omiyo koro en adieri ni mwandu nyalo lal e yore mopogore opogore ka ok yor EGPay mwandu wawueni. Mak mana ni ya thoth mwandu mar sirkal nikech sirkal solo osuru. Ka nitie kama osuru lale kama obiro to wago mbaka gi KRA ni kama nu solo osuru ni. Ang'o momiyo usolo mana tamala 15 mar nweng'o mar piny mangima ka wan gi lieko ni onego usol kata tamalo 23. Mano mbaka monyalo go kodgi. Bende waseneno lokruok ma system mar e-citizen kata koro bende wagoye ni en gi ng'ikruok 2-3 to okawo revenue man choko miluongo ni appropriation in aid mane offices mag sirkal gi ne kidhi to pesa moko indiko ni riside moko ma bang' to lale kia kore gatache mago nyaka ne gol nweng'o mar sirkal e appropriation in aid odhi malo ma poko dwaro ne oingo nyaka VAT oingo nyaka pay as you earn e pesa michoko higa mana nikech wae services 349 ma wacha nyaka 22 mag sirkal. Omiyo nitie ber mare. To gima duong' moloyo wadwa ni mondo wakony pinywa nikech kamoro ja Kenya ok ong'eyo akere keke ma wantie. Adwa kwayo governors e yo makende. Ang'eyo ni kamoro unyalo wacho ni un gi ratiro mar wacho ni oyienu kata chik kata ratichu kaka governors unyalo timo kako udwaro e yor chik mondo mi unenu utimo services ne jopiny. System mar EGPay ni ok obi mondo mi otamu tich. Obiro mana neno ni utiyo maber. To bende nyaka ung'e ni system ma okelni odonjore mayot gi IFMIS mano namba 1. To mar 2 nitiere gima ne sirkal okelo manyien miluongo ni accrual accounting. Chakre higa mane chakre dwe